kapok odhi paro no senior, wach mar mecho gang'enge gi arita ma Nairobi kaendi osebedo ka kelo chandruok mapek. Ne kaka okil Kamolo kacha nyonegi e fashion market gi kaka nyonega Mheshimiwa Ong'ondo Were. Weche mag mecho gaching gi pala, simbe mag ong'we yamo tinde olokore chiro, okakeni ma soko huru ma achudhe sani koro wuotha helu kwe onge Nairobi ka. Ang'o manyalo bedo ni kelo magi te? Erokamano VOJ, apani weche mag arita ahinya te boma ma Nairobi ka nyoko osedhi maber ahinya. To aparo ni regional county police commandant mabende en wuod Luo, magi weche makoro apani koro semako matek. Gima apani nyodwa timore Nairobi ka en ni asebedo ka wacho ni siasa ma Nairobi ka ema miyo seche moko giga inago timore. Ka ji donje town to tij mecho na itigi magitiyo. To ko luonga nyinggi tiyudo ka gitenore gi jo siasa. Ochakora achaka gi ndalo mane ng'anyo nitie boma ka tiyudo ka ji wuotho e town gi runge. To gigaga ji to kata bila madeo gi onge. To ko upenjo gi to gikoni gin gi protect gi jo siasa mogo. Sami seketo lwasi machalo kamano no, to koro jo mecho bende donja to mecho mayot. To kang upenjo gi to gikoni gin jo siasa mo kama gin gima gitimo en ni girito town. Nikech ne gichako rito town, temo dhi makoro nyaka nyiew kinya wuotho e town ma Nairobi godhiambo. Nikech ka in gi simbi moro, ka in gi wallet ni moro, ka in gi bag ni moro, ka in ng'ama miyo, to bende nyaka iwenegi. So nikech nyogi yudo power kata teko moro mar wuotho e town timo gima gidwaro, mobilo ko penjogi. Mane manyonyayo gini. Tan gi geno ni nyaka nye koro obila kwer, to jotend county bende kwer mondo konegi ni ooyo gigi ok nyadhi mbele county waka, gigi bro dhi rumo. Ka dhi e chuny twak VOJ, ma en ni to lwasi mar arita osebedo nade. Hinya ter sirikal mar William Ruto nyaka nochak tam mare. Sani kore ni higni 3 nikech nochamo muma tarik 13 dwe mar 9, kawuono wan tarik 15 dwe mar 9, so chalo ni en higni 3. Gisego okang'. To gisego okang' nikech king'iyo weche mag arita kwe VOJ, to kwanyal ng'iya ni bed ni en weche mani onge njore. But wang'iye ni to ji odak nade. Aparo ni king'iyo kuonde mane njore otime newa ahinya to North Rift ka, kuma ne bandits oloka ni gima gidwa timo gitimo sama gidwaro to gi kaka gidware. Mane manokuongo jatend piny William Ruto nochako deal godo, mana ka Kithure Kindiki jatend migawo mar arita kwe ni neno ka North Rift kanyo ne gidonje matek moorie nyaka jolweny. Sani wan kaka jofwambo dirama kende ni ng'enyne ok watim timo report mawuok kuro ni jonjore nyomonjo ji gi gik makamago. Ndalo mokalo kanyo watimo gi mang'eny kabisa, mana pani gisetime maber. Mar ariyo ka gidonjo ineno kane gikawo manen ugai mar doho, Justice retired Maraga, mane giketo gimoro ni police reforms. Mano wuotho koloso go bila gi jopiny mondiko report na ng'o giri mano nego tim. Adira makenda achiel kuom gino mane giwacho en ni obila nyaka mede msara. Nikech kaka gitiyo e yo moro ma samoro bende ok ber ahinya, to msara mane chulo gi bende ne tin. Sapa na achiel kuom gino mane giwacho en ni obila no nego mede msara, mapani nitiere kaka serikal bende nogore pek sem. Moyudo omenda moko momede godo bila moko msara. Gima ne gichako giwacho en ni tudruok mar obila gi japiny nyaka ket maber, nikech ng'ama dhi kwele gweng'wa ang'eyo. Nikech onge jalibamba mabiro donjo e kul mong'e kumitwe rwedhi, mong'e kuma gwen nitie,
to kao to wuok godo ni no biro mna gotieno seche go sa abiriyo to donjo to ng'eyo nitie ng'ama no wachone ni kidonjo ka VOJ ka to dhok korachich gwen e tok jikon padlock mar gwen ochal kama kigoye gi nyundo dichiel to wuok ng'ato wuok sa kwa wano ridho mitoka ni biro kagan no biro kwelo mana jo kagan gi mutudore godo to miye information koro ne giwacho ni japiny nyaka tudre maber gobila emomineno ka koro gimiluongo ni jukwaa la usalama ni dhi mbele nikech ka japiny onge tudruok maber gobila tibrodo ka tij obila bedo ang'o matek japiny emong'e kama ichwake changa obila manitie station kaka koro Luala Kotiende kokele manyien okobing'e gweng' japiny temong'e gweng' koro japiny nyaka tudre kode kumi madhe nyasore kumopidhe nyasore dala ma ji jokuoe jopiny wane mwang'eyo so ka nitie tudruok maber gobila to ayudo ka gini information gobila yudo mayot emomiyo gimiluongo ni nyumba kumi sani koro yude ka dhiye maber akia kata unu gwenge unyumba kumi tie but one tap gwengwa en gino manitie magi gore simo to gi compare notes gi chief assistant chief to gi jaduong' gweng' mapile pile wang'e na ng'aga ng'omotimra ng'owa e kor gweng' so magi gik maparo ni sirikani osetimo matemo konyo arita ok inya geng'o ni koro ni ji odak gi kwe 100% onge nikech ang'o giri mamiyo gik timbe njore medore onge mar tich en achiel kuomgi nikech sama ji onge tich to gimanyo kaka gikonyore emomiyo ka iwe daram super drum ni oko gotieno nikech sani koro koth chwe to dhi oyudo super drum mar 1,000 to wuok kode to piem opuko to kinyne ka en chiro rangwe tiuse ausa guro to yude gimonya timo godo gike moko onyiewe godo airtime ne odhi omadhe godo soda bath duko sebudho ne soda gik kangumu odhi otime onyiewe nyalawe moro ineno nikech onge tich onge kako yuto so onge piny madiwach ni Afrika ka osesolve gimiluongo ni onge mar tich 100%. Emomiyo kata bed ni gigi timore ni nitiere lokruok mosetim kata mna migao mar pobila tibro yudo kanjore pod nitie king'iyo maduong' miluongo ni terrorism manyo kwa North Eastern ka benda pane serikal osetime maber to gini kiloso kod gibro wacho ni en ni wach ma jopiny chiwo piyo piyo ne obila makineno ng'ato moko chal ng'ama niga ka tisem nago simu bila kata jonyumba kumi tikonegi ni ng'ato to nie gweng'wa ka to wuotho ahinya to kochal na jagweng'ni to piyo piyo bilose biro kawe tidhi penjo tedo ni karanyo ng'ado boda obiro ka otimo survey mondo gibi gitim ang'o nitie matin mosewinjo ka timore lakini ng'enygi tapani serikal ni osebedo gi nafas mar nini podok ber nitie mang'eny monego tim to duto en ni japiny nyaka bede o para mambele mar ng'iyo ni to information maango ere kaka wamiyo jogo manitiere migao mar arita kwe mondo gitigi information ni marach bende nitiere marach ma en obila moko nitie mosedak kuonde mang'eny ma Fred wachoga no bila osebet ramba kacha higni mang'eny makoro ken giri luonge mna ni Mutiso ni aje gise ng'iyo osekendo nyaka kor gweng' en yuorgi so mago bende nineno ka serikal nowacho ni going forward obila nyaka kaw mna higni 3 station to tim ang'o to nikech koro gise kaw higni 3 ageno ni e dweche mabiro mbele ka nyaka higa rum wabro nene kobila mosekaw higni 3 e station ka station otim nade oloki nikech kane gichiwo singo ne gibro timo mano koro sani e sam idwa nene nikech en higni 3 nyaka ne giwach mano Governor Nairobi kaendi sirikal mokalo noketo omenda maromo bilion 15 mar guro wang' dede mane nyalo konyo e weche mag gayo kendo geng'o njore to chal ka gima maendi pod ok okonyo kama duong' ahinya pod wayalo weche mag midhiero mag njore matimore e Bore City kama jaka tinde no dhiera nyoro ka bang' chane onego wakili cha tiwinjo ka jo telo mag arita kwe nyo wacho ni kama nyo nege ni nyo onge
wang' dede. Koro tieni joka bende nong'eyo kama ne gidhi nege, nikech ka ong'iyo meko manyo otimore mapiyo, meko manyo otimore mapiyo kancha ne onega jaod bura machon ma Kasipul Ong'ondo Were. No mak dhano mapiyo bang' ndalo adek to no tiel ji. To ma nikech onge mar wang' dede gi. Victor, en gima tek nikech Kenya notiyo gi pesa mathoth. Omenda manotigo manomi kembe onego beni keto wang' dede go. En omenda mathoth. Adier ne ni wang' dede go thoth gi kata mana mantiere boma ntiere ma ok ti. Kech ntiere seche moko miyudo ka ntiere crime moko matimore madinyocha beni gitiyo to yot mondo mak jogo. To kwadodok mano nikech seche moko ka ng'at maduong' onegi tineno kichapni. Tadiri mantiere ni e bombe mang'eny kendo e states mang'eny inego ji pile. Jonjore gi chuo ji gi pala pile. Kisumo ndalo moko awito watna moro moko adwa luongo nyinge, kochuo gi pala gokinyi ka dhi e tich. To mago gin ikawo gi akawa ni gin gik ma kawaida. Juma mokalo ncha ni neno nwa loso ewi weche mag arita kwe, ewi kweth omuoch Kisumo. Manyocha ni neno bang'e no jatelo mochung' ne obila Kisumo nyocha no wuok molosie, kendo Florence Moria bende nyocha olosie wachni. Abala wange bende nyo otemo losie e wachni. Kata doko nyocha ne weche moko magalagalo dwa wuok e dhoge moko adwa dok e sani nikech embo dwa chalo gi gino. Koro pogruok ng'en ti wach moro makuwuok e dhogi to pogi gi janjore be koro bedo matek. Kata koro iwuoyo gi janjore bende no makuwo chal. Koro kwadwa dhi e kanyo. Adire mantiere ni e stede mang'eny ahinya kuonde ma samoro yute tin. Inegi ji pile. Ichuoye ji gi pala pile. Ntiere kuonde ma ng'ato ok nyal wuok sa 10 otieno kama. Sa 11 otieno ke chuno ni nyaka ng'ato ang' wuogo dhi omany tich. Magi kuonde michuoye ji gi pala pile, lakini atua mikawie bedo matin. Nikech ing'eyo ni kaka yuto mag dhano dok mapiny to population mar dhano medore. King'eyo achiel kuom king'eyo weche mag urbanizations king'eyo gimiluongo ni effect mag kamoro amora ma dhano betie mang'eny madhungruok mar dhano nitiere Victor. Njore bende medore. Mana kaka wawacho ni kit dhano ka kit dhok. Kikawo ji mang'eny osudore gi donji e boma. Achiel onge mar tich bedo matin. Bedo malo. Aya, yuto bende bedo matin. Koro sama yuto bedo matin onego beni sirikal bende up the game. Ging'eyo ni ka ji ng'eny to onego beni kwano bila man kama omedi e maromo nade. Koro aparo ni luoruok ma jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen osebedo ka luorore godo en gima ber mokwongo mondo mi ginwang' direct feedback nikech king'iyo to nyo gimiyo dhano thuolo wacho gima ni agoggi. Nyaka assistant chiefs, nyaka jolop ruodhi gi ruodhi nyo loso kendo aparo ni ka gidhi Homa Bay kacha bibi migi thuolo. Nikech ntiere moko ma hinya gima hinyo sekta mar arita kwe ni en mibadhi. Ang'o momiyo Victor? Kineno sama jogi pedho wacho pile kami use changa. To ging'e ga ng'eya mibiro yudo ka nyaka ng'ama uso changa no chiwo ga omenda machopo nyaka ne usi yes. Ng'ama choko changa sani ong'eyo. Miyudo ka kugi chieng' chiro to usi yes oseko jomoko 2-3 kokalo kanyo. Kanyo gitieki. King'iyo odhiambo Victor chung kamoro ibiro neno ka stede gi ntie kamoro mibiro yudo ka Land Rover mar obila cha. Tinde giluongo gi nang'o? Land Cruiser. Ochung kamoro kanyo godhiambo to obila wuotho ka gichoko kuonde me ane Mariam. Bas. Odhiambo sa achiel kama gima wacho ni timore kata kawuono odhiambo dhi timore. Ato donge kata dho alfajiri ka gibire. Koro ka gisebiro godhiambo to gigwenyore mana gi jakuo kama be ok ochuno gi ochuo mana wang'e kama bacha nitiere miuse ne nyithindo kong'o cha. Kache mochoto kosedhi to gine kama nyasore no ntie to sebane 500 osechoko madiochiengno koro gichoka to gitieko. Koro mayo miyo jatend obila thuolo mar yudo gimiluongo ni feedback wach kachiel maya kuom jopiny. Nikech mibadhi temo nyona nja na winjo ka king'iyo achiel kuom gik mawuok kuom jolop ruodhi gi. Giwacho ni challenge maduong' ma gin godo en mibadhi mar obila nikech samoro jalop ruoth osetero report mondo obila odhi omak ng'ato makama makwele gweng' makama. Kose make to bang' ndalo achiel obila chako weyo duogo. Koro yudo kochako duogo siemo nyaka jalop obila nyaka jalop ruoth ni nyine manyocha ne miyo maka na jakuo aduogo tiekora kodi. Koro ka jalop ruoth emosesiemo ini dhana guok gilawe ni be ang' ni bi wachi osiemo jakrao
nikech gima iwinjo je iwacho onge gweng' man gi jakuo maya mabor to kata mana jakuo kende kidhi kata mana gweng' kuonde ma bende ng'we piti ni nitie otieno doni ok en challenge mar arita but kigo mbaka tibiro koni ni ng'ane te ema mono wanindo ka ng'ane ka ng'ane ma bende kata mana dayo moiro gotieno no luonge gi nyinge no nyango ero koni se biro kinyan gi wuoth yewe anindo nyango kinyan gi wuoth gimimanyo dala na ibiro wacho oluonge gi nyinge mana kaka oluonge gi nyinge no donge ni neno nyakach kata Victor katieko yes to nyisdi mondo chiw list mar jok makwelo donge jopiny ne ndikogi koro luoro ma jopiny niga godo en niya kadhi awacho ni Victor ema mayo waka to kiny Victor nikech pesa mano mayo wacha odhi omiyo bila koro Victor dugo tieko rekoda koro aparo ni ma en mbaka ma gibiro goyo but feedback ma ginwang'o kuom jopiny ni kik gibeda gidhi gindik report marabora ma gibiro miyo jatend piny to gimotimie onge mondo ming'ini to arita kwe nikech kaka dhano medo bedo gi lony manyasani kaka imedo nyuol joma nyien kata joma tindo e kaka challenges mag security gi bende medo samoro yore mani tiyo go ndalo cha olokore jokuge bende kane biro gi ranga tiyo gi biera ranga samoro ti gibiro gi tok dala moko bende nigi drone menyo godo dala chon moko bende koro kwali e mbui nikech dero mane imuko tinde ji onge dero to ng'ani nyaka ang' kwali dero ni e simu ka emomiyo gi hack simbi gioro ni link tidiyo to gidonje simbi to gimayi koro ng'ani nyaka ang' kwali mana kaka ineno chon nitiyo gi mbinu mopogore neno ma koro josiaya jo county otiyo godo cha gimbe koro gi app be game mibiro fwenyo ni wang' ni ndiki dweche 9 kare inyawa koro mae kaka nogoni ui koro mae kaka mineno challenges gi koro feedback ma Murkomen yudo ni aparo ni jowa ma kuonde ma gidhi odhi ong'og gima chandogi ma kata kaka iwinjo wacho no bila moro osebudhe gweng' ma koro en koro otera mon e gweng' ma en ma koro lokore oger iwinja koro jogweng' ni mochako kawo lowo monyiewo kanyo ma en ma koro gerie moloyo nikech wende mane gweng' koro magi gin gik ma nyaka jopiny go yie mbaka nikech challenges mag security ma jopiny ni godo oganda ng'eyo mok ni Murkomen ema kone gi solution erokamano ahinya wan gi duoko e wi midhiero mamako ka wang'e weche mag arita Ken kawachako gi malo kako mondi weche mag Nairobi ka ok osebedo mayot ahinya ka bang'e koro wadhi e chenro ma waziri nigo mar twak kendo poro wach mar temo nono ni chal mar arita e gwenge mag Kenya ka chalo nade ka obro donje county mano ma Siaya Homabay kanyakla kod county mano ma Kisumu bang' tieko limbe mar jomokalo chien e county ma Kisii kaachiel kod Migori waome gi kamoro ni otieno kar saa 4:30 nane chuny boma ma Nairobi to gima nomora ni kachung' ambassador kacha to fwenyo ni lokruok otim ahinya e chuny boma sani korka ler mar chuny boma kech king'iyo kata kaka giloso kuonde ma dhano wuothego kamano teini kaneno ka nitie kako medogi to ma oparona ni japiny kogolo duonde oko mong'e ni en kod ting' mar paro ne sirikal tije to samoro tich bedo mayot apani nduru ma jofwambo to kod jopiny osebedo ka goyo kaluwore kod rach mar chuny boma en achiel kuom gima osemiyo sirikal koro kawo ting' ahinya to ten county ma Nairobi achiel kuom gima ncha ne ywak ni ne kelo rochruok mar arita ne bedo ni koro boma ok ochan makare ma nyamburko nyalo chungo ka moro chung ka koro bedo mayot ne jo ang'enge mondo miyo ma ng'ato to pusre e ponde kuondego mudho mane nitiere kinde dukni e kind udi e peini manie chuny boma maonge gik mane rocho arita ma koro yudo ka samoro thuolo bedo ne jogo ma jonjore mondo miyo tim njore kendo happy familia kata nyithindo moko ma samoro onge kod nyalo ma nitie kod dang'ni ma kacha chuny boma ne aneno ka sirikal ma Nairobi ne koro kawo okang' kokalo kuom migawo mochung' ne chenro mag alwora mondo many kuonde minyalo tergie kendo kang'iyo chuny boma nyoro nayudo ka kendo gitinie moloyo samoro dargi otergie kuonde mamoko ma koro sani dibed ni
arita chako rochore kata samoro dargi oterie kuonde mowinjore bed ni ketogie mondo mi giyud resruok. Koso golgi kuonde Miluongo ni maler rescue nitiere. centers. Koso golgi kuonde maler nitiere, otergi kuonde ma mudho nitiere. Koro nyalo bet. Koro mano be en achiel kuom gima koro nyaka wanon. Paro Jackson Mandago ndalo moko. Kata kinde moko kane Obama biro e Kenya, ne Obama mane biro e Kenya ka mane ne pop koso ne mane no dare nyithindo masede chuny boma ne gibiro kelo wich kuot. Kendo ne nduru wuok ahinya ma ji nogo e koko. To gima nanene chuny boma cha ageno ni mache kako dhi bedo nyaka e kuonde ma ji odakie. King'iyo samoro kit mudho matimore a peini kisewuok e chuny boma, mudho mandiwa ma kuonde manonjore bed ni teini bede. Dogara ka pok adhi mabor, nyocha ni nja kana wuok e go pichwa mogo seche mag otieno ka gi kiko ketho wachno. Opira mar tielo mogo seche mag otieno gi Fredo Gweno. Mano jauma be yuo. To wakadho but hospital ma Metropolitan Buruburu kacha. To wafwenyo ni nitiere mudho mokunjore bed ni bedo kech kacha teini oriede. Tok gi liel. To wawuotho kama to yawuoyi moko chung kacha ga State House, Kia State House ka kilo ketwenyo nyocho kiliel, kawune manano ka giliel. Koro ma wawuotho to yawuoyi moko biro ga piko giting'ore ji ariyo apiko. To gichung gipenyo ni to mesora iko wapi? Mesora ng'eni nitie mana mbele kacha ma kijende ma kanya dek bedo kia mesora. To wigi ojany. To wigi ojany ka gine. Koro kaka waduoko gi kaka rawere ma iye, waming'eni waing'i kaka wadak e boma. Tiduoko gi mana gi dhoge no. To wafwenyo ni samoro gifwenyo ni jogi to muso lwete gima gin go. Madang wakaw kuom to no wachich ni samoro jogi nikech ne gin ji ariyo to bang'e to gichak gikaw ng'at achiel koro giting'ore gin ji adek gidhi. To aparo ni samoro dibed ni ok en wan to samoro dine gimayo ng'ama chielo. Nikech kacha mudho nitie to mudho kowinjore bed ni bedo kacha. To kendo kisudori gi mbele nitie kama teni nitie kanyo kacha koro piny bera. To kichopo kar mudho ka tiwinjo ka chich moro nitie. Koro kuonde mag mudho nitiere go osebedo ka chando Nairobi. To mogik wach Nairobi no. Mor nikech gik mosebedo ka timore ahinya te weche mag arita kwe ma pacho ka ma lweny mosebedo kind obila to kod jopiny. Osemiyo lokruok obede sekta mar obila ewi kaka obila tudore kod jopiny. Ewi kaka obila tudore kod jofwambo gi keyo nikech magi samoro bede yo magi nyalo tudore kod jopiny achiel kachiel. Nitie neno manyicha ni ne wabedo kod twak gi Philemon Otieno Nyakombo ma en komanda mar sub county ma Nairobi Central. Magi makima kinde mokalo nok bed mayot mondo mi bed kod twak makamano. Kendo nowacho ni sano yawo dhot nono makaponi wadware ni nitie wach mowinjore be nolero ne jopiny. To ikore nyaka biro nyaka e studio. Makata sani ang'eno neno chenro. Kata sani neno chenro. Koro mano nyisi ni lokruok osebedo ma nyaka sekta mar obila ofwenyo ni yawa nyaka to jopiny wuogo kendo winy mbaka terne gi wach to gin bende gichiw wach. Eka koro bedo mayot nikech ifwenyo ni thoth kinde ma nonro timore to obila ok nyal go okang' moro amora kaponi ok omiye report kowuok kuom jopiny mar gin joneno. Nikech ng'eno obila thothne chopo ka gimoro osetimore korka imiye neno. King'iyo kata mana kinde mane midhiero manobedo mar ng'anyo mar Gen Z cha rawera mane negi biluongo ni Rex Masai ma nyaka wuono buche pod dhi nyime cha. Eno ka koro report wuok kuom jopiny mane joneno mane oneno. Yes. Ni ne waneno ka gima kama timore, makama timore. Joma ndiko dhogi mandiko kuong'ruok miluongo na affidavit mago te gin joma thothgi ok gin obila nikech obila biro bang'e ka report to ne ka gima timore no osetimore. Koro mano en okang' makare. Ka ne wabedo kod midhiero mag basira mag apaya ka komanda otelo ne chenro mag traffic noloso kodwa kendo mowacho ni mae chal mar wach. Mae pek mwaneno midhiero mar weche mag asoya mag ndara chalo kama obila nyawo makor ka kor gibende nowacho nokomungo ne dier ka wang'enye to samoro dhano bopo kekore opogore. To japiny nigi ting' makama, NTSA nigi ting' makama, obila nigi ting' makama, bedo mayot ne japiny mondo miyo ng'e ni akikanyor samoro obila ahinya to ting' ne mara. Koro kanyo tapani wasego okang'. Kwa medo dhi kamano to apani wadhi bedo makare to mano bende ng'e ranyisi ma koro chiego jatend migawo mar arita ma pano tang'o ne joga ni pod wanyalo bedo kod tudruok. Aduoge wach limbe mar Murkomen mar jukwaa la usalama ma osebedo kotima gwenge ma koro sani to koro gowo kaluo. Nyicha neno ne ang'iyo report nyoro mar limbe manyicha ne otimo gwenge mag Kirinyaga ka jalup ruoth moro miluongo ni Dickson Kathuri Mugo mano ma Njuki North location ochung' ka wacho ni wuode ne oroch ratiche
ne obambe gi ng'ama dichuo ma jigni 53. Mano higni 5 mokalo. Mano ruoth. Ok en ruoth aruotha, ruoth maduong' iluongo ni senior chief. Obamb wuode, to ng'ama obamb wuode no ni e gweng'e. To ng'ama obamb wuode no ok nyal make nikech otek moloyo nyaka senior chief. Koro wache kacha ka jatend migawo nitiere kacha moywak ni yawa. An koro kuma nachomo tama. Koro an ma senior chief osebamb wuoda. To ja sirikal. Ne ja crown. Kare koro jopiny moko ka dhi bedo nade. Teno ka chik wuok mana kacha ma nyoro no. Nyocha no emo make ng'ano. Koro nyisi ni chopo kama koro kata mana jotelo gi ma otelo na rita e kor gwenge gi. Gimbe ochopo kama koro obedo negi mapek ma ok ginyal go okang'. To kaponi ji nyalo poro wache kimo minyalo por godo wach maka no neno kama cha timore cha. To nyisi ni nitie gik mang'eny makare inyalo yaw mana samoro no lorore. Nitiere yorode moko mathoth minyalo din ma samoro ne ongeore mane samoro jonjore rony godo katimo godo njore kata katimo godo maundu. Koro jopiny ka koro ma kinde ma koro gini ochopo kaluo nyaka to koro jiwuog oko. Fred no wacho gimoro ka. Ruodhi morito gwenge. Jolup ruodhi morito gwenge. Jotend gwenge magen jodongo mag gweng miluongo ni miji 10. Jogi ni kama tek ahinya nikech gidak gi jonjore gi gin kuonde gi magintiere, jogi ni machiegni kodgi, moko nitiere mawede gi. To koro gima ne gitimo ng'en ke jimbe gin gima gin kama rach. Kech kiny to samoro idhi ketni kata mana sum ichame chiemo, samoro inyalo beti, samoro inyalo wang' mwandu ni inyalo tim gima achiel adek manyalo timore ni. Koro gin bende samoro luoro mako gin nikech samoro inyalo kata hiny jogi. Samoro an ka wan Nairobi kani. Samoro kadang igole wach moro ka wach matimore e gweng'u ming'eni wachno to rach. Ting'eni acheji na ang' pod chak duogo dok e gweng'. Dong samoro in bida kidok tielo ni awe joma tiyo tijgi. Koro en kinde manyaka to jopiny dhi yaw chunygi ma wache ni gweng'wa ka to nitiere kong'o machandowa kata gweng' area makamage kong'o machandowa kama obila manitiere kakawa soya pile ka pile to ng'e giminyalo tim nikech ruoth osenyor, jalup ruoth osenyor, ka pono dhi ogo report gima timore honge. Koro magi gin gik manyaka jopiny wuok oko mondo mi owachi. Arita mosebedo ka chenye chuny boma machalo Kisumo, Yugis, kinde moko wago report makama moro kora sekta mar boda ma bende nyicha neno ka twak nobedo chien ka kindgi to kod sekta mar jo matatu ewi ywak mosebedo ka nitie. Mago gin maundu moko manyaka to koro dhano losie ng'in to bila nigi ting' mane to kwethgo kaponi gin kweth maricho to ting' mane makoro arita makwe nitie gono mondo mi golgi. To kaponi gin kweth mana mabeyo ma samoro mariche modonje igi to ting' mane ma gin tie gono mondo mi gichiw ler no bila mondo kweth maricho madonje e kweth go gol oko. Erokamano ahinya. Wach mangima mokalo nyakwaro mag jwang'a an mana kwayo jopiny mayudore gwenge mag nam lolwe, jowa ma jo Kisumo, jowa ma jo Mabei kod jowa ma Siaya. Wach mar rwata moro mawuok e piny Uganda ni bende weuru nikech yande report moro nowuok ni joma nyayo timne ahinya Kisumo kanyo gin mano bila giwegi. Mar ariyo, wach mar chandruok mamako jodupo e nam lolwe sand mapile ka pile gi kinde ka kinde ma bende sando gi jo arita kwe mawuok e pinje maliba ma Tanzania kanyakla kod ma Uganda. Thuolo koro en maru nyakwara mogi wuoguru oko, wachuru wecheu gi waziri. To wagene waziri biro timo kinda mar neno ni wecheu go mowacho okelo duoko makare manyalo kelo geno mondo wadag guru e alwora maonge kod weche mag takwe kendo wadag e alwora ma wanyalo timo ohala gi weche mapile ka pile e yo mowinjore. Fred, wach mar bogik sa orumo. Erokamano Victor, agona Nyasaye erokamano ngwayudo thuolo mar goyo mbaka. Mana gi kamite neno tenore gi wach mar limbe mar jatend migawo mar arita ni. Adwa jiwo jowa ni kamoro mora ma jatend migawo mar arita biro dhiye mondo mi giwuog oko nikech jatend migawo mar arita loso gige ywera ariyo. Nitiere gik monyalo handle gi kanyo kaka miwinjo Ken wacho mar jalup kata senior chief manoroch ratiro mar wuode cha. Eka nitiere moko magibiro kawo report, magibiro loso report, magibiro miyo jatend piny. Koro ka in gi wach moro mathung'o we gweng' kanyo to mae thuolo. Samoro nitiere gimoko inyalo wacho ka jalup ruoth nitiere kata nitiere gik moko makidhere mar kor gweng' timo. Nitiere ma jatend migawo nyalo rakorego kanyo molos gi kanyo makane nitiere samoro station mane udwaro man mabor monyalo chiwe order tiloso.
mai thuolo ma wuogi mondo dho wach ng'ogo oko gima nie koru mosebetie kanyo. Koro anyalo jiwo jowa mondo mi kik gibed gi chien. Thuolo ma jatend migawo ma oyudo mar biro ni wuoguru oko mondo ng'at ka ng'ato manyalo yudo thuolo, nikech cameras bende nitiere ma samoro moko ni neno bedo recorded to wachako waneno e social media gi. In bende en thuolo ni mar dhi ng'ogo, lakini iwachie gima samoro en point manyalo konyo oganda kata ka koro ji wuoye to kiwacha wacha samoro bende gimoro kiti gi thuolo marach kiti gi thuolo marach mar bedo samoro aginga mane in godo gi ng'ato wachie gimoro ma samoro nyalo konyo piny. To ka nitiere mabiro dhi e report bende jatenda nitiere jok mandiko weche gi te nyarawela ginene kanyo, gibiro kawo pach jogi te mondo mi gitim nade mondo mi wang'e ni tinyalo ber arita e yo machalo nade, mondo weche mag arita mwasiko walose kaka wanene kaegi umbe koro un gi thuolo okurit mane nyaka wawachie kaka wanene ka imbe koro in gi thuolo koro wachie uru ne waziri kaka waja wacho cha ni wanto mai kama gini hinyo wagodo wambe wabiro timo karwa. Erokamano nyaken. Wach mari mogik. Wach mogik en mana ma kama iwinjo kana oteneno. An bende ne kwan kwayona nikech arita en gima ber kod ngima oganda. Koro nyaka jopiny chiwre mondo mi gineni gino kowegi oko. Ka in ruoth, ka in obila, ka in OCS, gima chande gweng'no mae sama koro nyalo wache. Koro en mana thuolo ma nyaka to wakawe ting'. To mopogore gi mano, pod wago mos ne familia mar Dalmas Otieno. Ang'eni ikruok dhi nyime ne chenro mag ik. To ne wawinjo ka ji oseloso ni koko kik bedie. Ok aparo ni nitie ng'ama nosewacho ni koko biro bedie. Koro aparo ni josiasa bende kik chak mana elo dhoji kata chak elo dho lweny ka lweny to onge. Ang'eni biro ik Dalmas e yor kwe. Nikech en ng'ama ne wuoyi mane ochung' motegno ahinya korka weche mag ratiro to kod neno ni gik moko time yor achana. Erokamano. Senior, wach mari mogik. Uneno ko kot ji Siaya. Ji ywak gima lit kabisa. To onge. Aneno ka jo lweny Kenya Defence Forces bende olando tije. Tang'eni mae sama jochumbu koro dwa wuokie. Midwa orne ji messages, tidwa gone ji simu. Gidwa keyo. Kikonegi ni an gi nafas 3 mar tero ji e lweny. 2 tasechiwo to modong' ni ka in gi 400 moro to miya adhi arwak ni nyathi. Akwayo jowa kik gidonjie gi gainago. Gineno gimotimore Siaya. Bro cham pesa ni to onge tich mibro mi nyathini kata watni no. Were urugo. Erokamano. Dhia tichomri tir gi gigo midwaro to ka happy ber tibro yudo. Ka happy onge chieng' moro kendi chakitem. Kik golie pesa. Erokamano. Wach mangima mokalo mana kama Ken Muganowe gono nyakwara Mugajwang' juma mokalo chien ka olose kaunti ma Migori jatend migawo mochung' weche mag arita nowacho ni nitiere kweth mogo mag grube mag jonjore ma itiyo gi josiasa. Agombo ng'eyo ni waziri sama koro tieko limbe mari kaluo ng'iso ni josiasa dimi semako ma osebedo ka tiyo gi ojende nyithi ji giwegi e weche mag nyayo timbe mag njore. Ka kamano nyakwara Mugajwang' watieko kaka wanene kendo weche ma wawacho ka gi nitie mamoko maber wabiro luwo ahinya motimore kaunti ma Siaya. Abiro weyo dot Cleophas Oluoch madhi bedo gi jagoro maduong' mar NAT mano brother Collins Oyu. Gibiro go mbaka weche mag somo kaachiel kod weche mamoko bende ma mulo jopuonj mag junior school. Riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye. Nyinga en Victor Otieno Makajuma. Kona gine brother Collins.